dongo ni choki ne an chito pod mia bich no nya donje oh ni ma ko na ndururu go tongolo di Simon kang'eny koro seche mo pare tho mara osendo CJ Cyrus Jirongo to wang'iyo ni tho mare nokalo kuom masira mar apaya koro mane kama ne wachako godo e odire yo ma ok ne kare kendo ne kwadonje ingeso to tieno no neno kama masira machielo chako timore Kerenyo mano ya apaya makoro mochomo dala gi Fred Ogweno kocha kendo meno ka ji aboro nowito ngimagi kendo ji mamoko pod itimo negi thieth e osiptal en nyamburko mano ting'o jowuoth ma bende ne wuok Nairobi koni kochomo Kaluo gini sani bende ji dhi ahinya Kaluo ichaki neno kendo ka pod okwago to masira machielo chak timore kar sa ariyo mar otieno e gwenge mag Chabera kendo meno ka ji 10 nowito ngimagi kweth mar ji mano kodesa matatu moro mating'o ji 14 ka gidhi godo e arus moro Kakamega County kendo ka ne giduogo to magiyudo masira makamano ma gituomore kod lori loche moko ariyo ineno ka mano pod oko budho to i otieno kendo mapiny oruo kawuono niendi achako yudo report mar masira machielo motimore e apaya no Nakuru kochomo Kisumu kendo mano masira mabende nyaka sani pod waluwo wang'eni te nang'o hie ma ji adi madibed samoro yudo hinyruok kata midhiero madibed no otenore kod masira makamano to bende mana giko adira achiel ni ineno kata ka wan achiel kuom derepewa maiye ka obende incha ne oreko dhi mana pacho koidho nyamburko machielo to en bende nyamburko margi incha ne oyudo masira mak mana ni kuma maber ne gitony kendo waduoko ne Nyasaye erokamano koro mano nyisi ni e giko adira achiel ni wasebedo kod masira mathoth kech mago mana gin mana mamoko ma jopiny samoro ochwalonwa ripode magi kata obila omiyowa ripode magi to nitiere mathoth ahinya ma samoro pod ok wafwambo koro ok wanyal keyo nikech ok wang'eyo kuonde ma gintie tang'eyo ni nitiere samoro jo apiko kuonde moko jowuodh tielo kuonde moko nitiere joriembo ma kuonde moko makagi kacha mase samoro e giko adira achiel onogo ni jomoko wite ngimagi jomoko yudo hinyruok jomoko samoro koro nigi midhiero mopogore mag wito wedegi koro aparo ni ok obedo kod odira maber ting'eni mae pod en mana chakruok mar wuoth ma dhano chomo godo dala samoro jomoko chomo godo wuodhegi jomoko be wuok dala kabiro e bombe juma makoro wadhiye ni en juma samoro ji biro bedo ka dhiye ahinya pacho to gi chakruok mar juma manyien to aparo ni kaponi oganda oko gore peksen e chunygi to kaachiel kod alworagi to wanyalo yudo kwan mar ji mathoth ahinya manyalo bedo kod midhiero e giko higa ni koro aparo ni en luongo makende ma owinjore bed ni oganda luongore godo mar neno ni wawuotho e dhok achiel mar ritruok e apaya kendo en ting' ma ng'ato nitiere godo kochakore kuom jawuoth odonjo korko kaka kembe mag nyamburko mating'o jowuothgi odhi korka sirkal mano koro ng'iyo obila marito ndara to kaachiel kod apisas mamoko manigi ting' marito ndara moriwo koda ka apisas go mag NTSA kod mamoko to ka bende ting' nitiere ne jogo mochung' ne ng'iyo chal mar ndara ahinya to nderni ma wantiere godo be gin e rang'iny mowinjore jogo ma ochung' ne go peksen mar nyamburko miluongo ni sama itimo gimiluongo ni evaluation inspection mos mar ng'iyo ni nyamburko ma ikete ndara gi bende gichomore kod dwaro mar ndara koro NTSA bende nyaka konywa korka kono koro aparo ni en ting' ma sani ji te nitiere godo kamoro amora ma gintiere ang'eyo ni kata mana e skunde ma nyithindwa some sani giloro gintie pacho jopuonj osebedo ka tiyo matek mar temo puonjo weche motenore kod ndara kaka owinjore bed ni itiyo kod ndara kaka owinjore bed ni dhano ritore e ndara e kinde mane wasomo cha en achiel kuom gigo mane ng'iyo ahinya mane inyisi ni kapok ikalo ndara ikuongo ing'iyo korka cham korka chich kaeto ichako ing'iyo korka cham kendo kineno ka piny ler tidhi to pod ichako igo machiemo mar ng'iyo ni kik dibed ni samoro imbekni e ndara to nyamburko moro biro ang'eyo ni puonj bende sani nyithindwa nitiere godo mong'eyo ni ka idwa kalo ndara
ting'eyo ni kae iluongo ni zebra crossing kama ogore alama mar rochere koro mano en ranyisi makare ni kaponi magi osebedo katimore to nyithindwa bende nitiere kod ng'eyo nikech sani nyithindo bende nitiere pacho to gin bende wawitogi. Nitie masira mane otimore manyicha ne walando ka manyicha timore Homa Bay Nyangwiso kocha. Nyalo paro ka nyicha ne oting'ore apiko kendo nyicha ne nyamburko ogwegi kendo ma neno ka achiel owito ngimane mamoko bende pod odhi nyime kod luoka bende ngimagi dibed ni koro kama ber. Koro en ting' ma ji te nitiere godo kamoro amora kopogore kata kod lam ma ji tiyo godo ni kata mana e nderni manie kor gwenge moko maneno ma otimo buru ma samoro jomoko neno mane gina nderni anderagi kuon gi ma samoro ng'ato riembe apiko modhi otuomre bump moko ma samoro bende tiji ochuga e kor ndaragi mong'ielre oko ma masira bende timre mana kamano ng'ato samoro turo ko nyalo chako malo kendo. Koro en ting' ma ji nitiere godo kamoro amora ei kor gweng' nyaka ei bombe ma wantiere godo gindi. Koro mano e chal mar wach gi sani Victor korka weche mag masira mar apaya. Wach malit ahinya omedo kwayo kata timo mos ne jowa ma owito wede kod osiepe kod kwa chang mapiyo ne jowa mantie kod hinyruok e ute mag thieth mopogore opogore. Fredo yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono ang'e ni weche mag ndara nigi mage kata kamano amor ahinya ka waneni okinyi ma kawuono. Mokwongo mosenyi kwara moga jwang' to iliek nwa nena kata gil nwa nena wach ma koro wayalo okinyi ma kawuono. Medruok mar masiche mag wang' apaya e kinde ma dwe mar 12 ni machiegni. Erokamano ahinya Victor, ne ni kwara mogi duto ma winjo wa okinyi ma kawuono. Ang'eyo ni meli osewuok kendo koro en e chuny nam mi ok dang' achaka dog e gengni kuma owuokie to mana gi kama iwache godo no yie mondo bende achaka chiwo mos makende ne jowa ma osewito jogi e masira mag ndara ahinya nyaka ncha higani chakre. King'iyo statistics mag NTSA to nyisi ni wasewito dhano buora malaro mana 4,000 gi wiye kendo medruok mag masirni mag ndara ni en gima medore okinyi godhiambo. Anyalo paro ne kata koro wadhi ka watieko chenro mar kaka wanene higani en topic mibiro yudo ka waselosie manyalo mana romo ding'wen. Higani wanyalo paro masira mar ndara mano mako bas mar sikul ma bende nyithindo ne dhano no witie ngimagi to kata mana masira ma bende notimore e skul mar Ober e bas mar skul mano oting'o nyithindo mar Ober boys ma bende otimore higani ka oka kawiyo kowil. Magi gin gik ma osetimore mathoth ahinya omiyo agoyo mos makende ne jogo ma osewito ngimagi e higani nikech nyithindo dong' kiye, mon dong' mond liete, chuo bende dong' chuo mond liete, de bende dong' maonge nyikwagi omiyo en mos makende. Victor, wach masira mar ndara ahinya sama koro wantiere kinde mar nyasi ni en wach ma bende ibiro neno ka higa ma wantiere nyasi mag Christmas to kata ma higa manyien donjie gimedore ahinya. Gimedore mathoth ahinya iyudo ka weche mag nyasi biro gi gik mang'eny. Ibiro yudo ka kinde ka kinde ka sama koro Christmas dhi donjo machiegni kamae to mana kaka wachako neno kaka ken jose kwano masiri ma timore e seche 20 e seche 48 kende kanyo chakore gi masira manyoka ngima jatend migao machon Cyrus Jirongo to nyaka kama koro wachopi okinyi ma kawuono ni maduong' ni to ere kaka wanyalo geng'o ma inyalo geng', ere kaka wanyalo duoko chien ma inyalo duok chien. Mae duokie gima wacho kinde duto ni ting' mar sama inie ndara to in iwuon in ema ing'eyo gima thoth samoro ng'iyo to obila ni kanye to seche ma ibiro range ni obila ni kanye samoro nyalo yudo kodeko nikech obila nyocha ne ineno statement moro mancha ne owachi ute mag fwambo ni ne iteno kod chair mar EACC Bishop Oginde kowacho ni kanyocha ne otemo loko gache moro to achiel kuom jokony magi ka konyore gi jok mantiere ogocho ne apisa moro mantie ka NTSA to gikwaye mit bilie ma kamoro yo wang' mopenjore ni to ng'ani bedine ng'at kiloka mano Bishop Oginde idwaro kuome chair mar EACC idwaro kuome mit bilie mondo eko transfer gache nyisi ni NTSA mochung' ne weche mag ndara kaka wanyalo bedie gi weche mag ndara gi ema mibadhi ogoyo tach kuome. To Victor asewacho ni pile ni dhano wadwe puothi datiko ni higa ka wacho ni dhano wadwe puothi samoro bende obila nikech wahero gi giwinjowa gin bende ndara e puothgi
kuom hawi marach. Mi sama koro nyasi biro kamae to nitiere obila mamoko ma samoro gin bende gineno kinde mag keyo. Ibiro yudo ka geche ochungi kendo lai bor to gikwenya kwenya. Okawachi ka ngidonje ndara tibiro neno kidonje ndara mana rok ka ikichomo dala, idonje ndara mana kuri chomo dala, samoro ok ginie ndara mondo mi ging'e ni to ngima dhano nyalo bed preserved nade. Nikech wan to wawacha. Ginie ndara kani kang'o odhiambo to dokie gofuku moro malach. Mae mamiyo gari kalo obila kane gi Sambasa kendo dhano obetie. To dire ni ja Sambasa bendo beta embo umoro wangi to obila ni to wakalo nade. Kae to masira dhi timore kilomita 1 gi gari making'iyo tiyudo ni noting'o kwan ji mathoth. Tipenjori ni gari ni okalo obila yo nade. Koro mae duoko wa ni ting' ni kuom japiny owuon. Adwa kwayo jowa ni kapo nono ituomo gimoro, kik iyieng' tiriembi. Kiyieng' godhiambo. Kimadho nyuka. Kimadho nyuka. Gi Uhuru Kenyatta. Kimodho andiwo, waluongo ni mana andiwo, dhok mawinjore. Imodhi e giri moro Victor. Kik iriemb godhiambo. Samoro gi jogi gi family miting'o ni iketo gi kama tek to kata mana gosiepe gi maingo. Ang'e ni kinde nyasi ji jobedo gi hilo. Samoro wajo Nairobi kwa donje dala to koro moro nitie. Yura nena. Idwa ni icherie gi Subaru ni moro bi more matek kama vum kinyone matin. Jogweng' ong'e ni imbe ni nitie to nyathumi moro be yawo matek. Wuod ng'ani ni alwora. Ikudho buru. Ikoni gavana gini osedonjo. Ikudho buru. Magi gik maka ng'iwinjo tikoni ng'ane mowewa kani uling'ore e aora gi gari. Ng'ani to ne gidhi metho gi ng'ani ma bende ne gin godo to ling'ore. Omiyo ok wadwar ni gik maka magi otimre ne jo apiko bende. Kapo nono ibilo yugi. Kech dino nyasochi moro kami yueye, kik idonj go e ndara. Ng'ene wawacho gi to ji nyiero, to magi gin gik matimo ji. Yudo ka ja apiko semodho nyasore, mobiro, kokineno ko ene chuny ndara to timore ni vum mi winja gocha. Inene ka koko chieke chuny ndara. To bang' dakika matin, kichopo tiyude ka oume go boke, oume go tamba. Nitiere iwacho ni masira kindaki lakini nitiere moko minyalo ndaki. Ka driver kata ma uhayo bed bus sikul sani kama ji dhi e nyasi gi bende en route mong'eyo mo understand. Sani bet nyidho kata kiwuok oko ka eto. Nyidho kendo koth chwe kaluo. Ndara kier. Sama ndara kier nito koka idonje i goledhi. Ndara okia ng'ato. Ndara be ok ong'eyo ng'at moro amora. Ndara be okia gari maduong' miriembo. Ndara be okia ni to breki chalo nade. Kora paro ni ne jogo ma samoro dwa dhi long distance kaka jogo mabiro ya kuonde mopogore. Je biro nyisi ni gari icheko chon. Inyalo ng'iyo to breki chalo nade. Tiende gigi chalo nade. Mondo mi samoro ma inyalo geng'. To be kinyalo wuok chon to wuok chon. Kinyalo rito nyaka sama koro sa odeko makoro ji tede kieyo. Makineno ka ng'ato nyono break kama to senda kuri makoro chunyi ineno mani mondi wuok ok ichikri kode chuth nikech idwa ni Christmas oyudi dala ti wuok ka modeko. Koro wang'e ni to ere kaka moko minyalo geng'iegi. Obila bende wakwayo gi kata doko ni wang'eyo ni gini ndara gichoko to bende nitie maber. Ok obila te. Nitie maber mondo mi ging'e ni to geche ma moko onge gik monego be ni gibedo godo. Gari ma samoro iwinjo ka inie gari to gari ineno pong' pi machon. Gari adundo gari kende winjo mani tuk makata in bende kineno mani ma kata nwa chopi. Ruothe mong'eyo. Mondo ng'ini to geche gi ginie e lai machalo nade mondo mi ka Nyasaye biro telo no kwaloko higa to waloka wantie waduto. Erokamano. Mae momiyo ineno ka thothne report mar NTSA wacho ni atamalo malach ahinya mag masiche mag ndara ikelo gi gima giluongo ni both mar dhano, jariembo, human error. Mane thoth gima gisebedo ka yiengo. Nitie gik mamoko ma wanyalo geng'o. Nikech okinyi ma kawuono ka nabiro wuod wegi moro mapare no obudho kamoro. Ebo bilo gimoro. Aken no kone roundabout mar but GPO ka. To muga ni odonja kanyo. Moko tek jo kama. Owuoro teto wacho ga ni gimwacho ni gari lose control. Gari lose control. En miriambo. Ngajariembo cha ema lose control. In fact, owuoro tet jawacho ga ni sama ine ndara ng'eni in kende mobongo ni tiyo. Ng'ata ma iginene igwenyori go ndara. Moko wigi wach. In kende ma wi timam. Senior wan kinde matek ahinya nyaka karang'o ma obro bedo ka wayalo wechegi. Kidhi Nakuru
kikalo kamare ru kale wi ndarane nitie kamoro roundabout kanyo ma kapani en Kenyatta Avenue magi jaketo ga mitoka moro ma okethore marach ahinya chal ka gima ma ok en puonj ne jomoko podi. VOJ mokwongo e aor mos maga mag lit kod kuyo ne anyuola duto ma oselalo jogi e masira mag ndara e higa ni duto nikech mana kaka Fredo wacho king'iyo statistics mawuok ka NTSA to koni nyaka juma mokalo wasewito ji mang'eny moloyo kaka nwawito higa mokalo e masira mag apaya to mana weekend ni kochakore tarik 12 nyaka koro kawuono gokinyi apani wan kaka jofwambo wase neno mang'eny mabende wase report taparo ni mana kaka wawacho ni masira gi ng'eny ne gin ni joriembo ema kelogi ok ni mtoka rach ok ni ndara rach ng'eny ne wane mwakelogi to wakelogi nang'o gimokwongo makelo masira mag apaya gi en olo kata fatigue iyudo ka ng'ato oriembo koa Nairobi to kodwa chung' kamoro amora ni mondo chop piyo mana kaka Fred wacho ni ting'eni kia Nairobi ka kidhi Kaluo to ng'ato pakore ni en odwa ringo seche 4 ok nyalre ok nyalre kata mna seche 5 bende itemo ka ber onego bed ni kiwuok Nairobi kata idhi Kisumu to seche 6 ang'o miyo wacho ni seche 6 ber nikech iwacho ni ifactor in kata ikete yweyo moko madundo e kinde kanyo iwuogi olie pi iwuogi rie imanye kata nyapi mori modhi nikech magi mamiyo koro okibed gi olono to sami olicha ing'eni nindo bende donje pachi bende ok ti maber emipo kidonje buo lori mochung' mano onego bed ni neno emipo kiwuok oko mar ndara minyumo ji ang'owa e aora nikech onego bed ni neno gigi titimo ang'owa pachi koro ok ti nikech iol so wakwayo ahinya ni jogo mabiro bedo ni riembo mitoka ahinya te kinde ni mag yweyo wabede uru jogo mong'eyo ni sami riembo mitoka ok ni kata ka ine mtoka kendi to ni ka gimoro timore to ngima ni kendi ngima jogo matiyo gi ndara ni bende keto kamarach so yweyo no ber mar ariyo mana kar dhogi no kembe mag mitokni mating'o jowuoth gi bende nyaka gibede kod repe moko ariyo kilor Nakuru kanyo driver moro machielo nego donjie okaw nikech ywak ma jogi bende go ni oketgi kod target ni sani ndara ber e yor loso pesa koro idwa ni ring kuom kinde mapiyo piyo mondo pesa odonj mapiyo piyo imbi yude gimoro midogodo pacho to ma iting'o ngima dhano bende mabire nikech sani koni chiro ber ohala mit manyo mitoka madhi dala kaponi pok yudo sani to biro tek mondo iyudi to nikech koro ji ng'eny mitokni igolo derepe wuok mamoko kiek ta yo ni kochopo Wayaki Way ka uthiru to yo madhi Kisumo ni kanye ochako penjo gi kanyo nikech oriembo kuwuok town to dhi Buruburu to dhi kumoja to dhi Kayole to dhi Kitengela pok no dhiga giwich magidhurai gima gidhurai pok no dhiga to nikech ji ng'eny stage to wacho ni wadhi alos pesa ni atima ang'o aduogo go to yudo no kia ni kona ni kanye okia ni bump ni kanye to dwa riembo mtoka kimo moriembo ga Nairobi ka to kochopo Naivasha to ol nikech en ong'iyo ni kowuok ka Kitengela dakika 20 to sechung' omadho skok maduong' ma diabetes mitoka ka mitoka pong' asto chako donjo duogo town so iyudo ka ng'eny mitokni mating'o jowuoth riembo gi jogo maonge gi experience a long distance so mano bende nyaka wakweri ni kapo ni okiriemb ga long distance to kikiketrie nikech ibro keto ngima jo miting'o jowuoth to gi jogo matiyo gi ndara no kamarach mano gima mar ariyo madwa wacho mar adek to koro wan ji giwegi gima Fred wacho cha
oledhi mana mamarwa ni dala manitiere maonge kuma dhiye to into koro in garaka idwa dhi kaluwe sikuku chalo ngama piny yombo wuonwa ne penjoga ni to ma in garaka saa 4 sani ni piny no rusa adi to ni ikia nonege dhi nikech ikasori e koreka to piny to noru chon kani idwa dhi piyo piyo tiwuok chon ok ni wuok Nairobi ka saa 4 tigone jodala simu ni keturu dakuona biro achamo kodu lunch ok timre so oledhi mar dhano bende miyo gigi timore mang'eny Ken nyalo wacho ni ka na hinya tinde kwan yudo kanda mag mitoka moyudo ajali ahinya to mitokni matindo mag ji giwegi to chup kwong nyaka yudi ei garino en ang'o maketi ni nyaki madho kong'o samiri yembo tig'e maber ni sami madho kong'o joma madhe ang'e nong'eyo nitie kaka oketo pachi mok ti maler emomiyo en kong'o omeri bang thing nothing bas to into kore kiketo ni ketna tot kanyo ni sama chamo tot ni eka riembo maber ng'amo metho ne jamakosa koso kong'o ng'amo metho maro jamakosa human error ma wawacho ni koro kik imeth tiriembi kata mana kembe manyuo kong'o bende aneno ka thothne kedo ga lendo makamano to kochuno nyaki methi to manye ng'ano mok methi mondo tim ang'owa oriembi ang'e yawuot luo mang'eny ma wuok ga ni sama ji ng'eny kama to gin gichiwore ni ka ng'ato dwa dhi dala to kong'iyo gi riembe ndara to giriembo ni nyaka dala giteri timiyo gi gimoro matin wamanye uru ji ainagi nikech mane ka waketo ngimawa kama ber to mogik VOJ bende gin joge makanyo onyiewo mitokni manyien madwa dhi godo e sikuku pokiriembo long distance tidwa dhi dala mondo gwedh ni mitoka yie imanye ng'ato moseriembo kuom higni mang'eny manigi experience mondo riembi nyaka dala kata ka koro ka en dala wakacha to riembi kata nyaka Gobei to koro tok Gobei tidonjo godo ka Elija kanyo ka koro ine miliemo giri no nikech ndara nigi gik mang'eny ma kok ing'iyo godo sani bende koth ochako ok ing'iyo riembe koth distance no bende bor olo bende iol tidwa mna ni nyaka wachopi maika nyaka chop dala ajo wete ngima ni ber kendo duong' mohingo maika aje itemo wacho ni gachi kata mien kimiyo ng'ato riembo to logbook poni ma nyingi pod ni mana nyingi ok goli kata mna insurance gimoro amora ni nyingi ine ma NTSA pod ong'eyi ine wuon gari kiki chunri mok ni ng'ani to koro omako steering gachani maber manade oketo greater than mga iparo na lalo mane jikosude mabeyo kamara ne miyo ng'ato koro gowuon koro ang'o duogo godhiambo kuvude chiro karota kacha to iwinjo ka ng'ato odwa ni mondo ji ong'e ni sute mar to sut mokwani kende maromo ji manade ondisna gi monyuole ng'ano ni nyolo gacha manade magagina kendo en magari ni ber kode ma biro wena nyiewo mondo so wabedru jogo modimbore wabedru jogo mang'iyo ni ngimawa warito to waketo kama ber wach mangewa mokalo nyakwana mogi wach ni wagede nikech en gimo makowa kochunowa kama nyakwa losie wakwayonwa maber ahinya ma sikuku mag Christmas gi wuoth maber kuonde te ma ji dhiye weche mag ohala weche mag safar ma kinde mabende neno ng'ato ka samoro nitie gire moro nonyiewo Bore City kama jaka ema koro nyalo manyo mitoka mantiere kod karia moro kanyo oketie gike oter pacho wakwaya kwaya ni ang'e ni weche mag sendi nyalo chendo ing'ado nyathi bende kom ka ike osechopo kiwango mar ng'ado ne kom nitie jowuoth moko ma jaywak ni oyo ang'ado kom mara to ng'ani obiro gi nyithindo tandagoya ka koro ka ji betie bedo matek ahinya to giting'o ji excess Victor gimoro awilgo ma jewi wilgo komedo gari mating'o ji ma excess kinde duto kibiro yudo ka accident otimore to nyaka inwang' ka ne en Nissan monego bed ni ting'o ji 14 to en gi ji 22
koro sambasa mi winjo wacho cha opong tingo ji excess ni samoro en bas makobila ni mbele tinyiso ni akoro beduru matin ubeduru piny obila diere jomoko guomie diere koro samoro lach kata gombo pesa mar weg matatu gi kata jok matingo ji bende miluongo mani pesa okrum kiki kao dhano 100 idhi tinge bas monego beni tingo dhano 50 koro bas opong ma nyithindo dhano odiyore ma kaka dhano konyre kae bende ongi obila bende giti tijgi gidonji e gari ging'in to gari oting'o dhano adi mondo wuon gari matin mochamo cha orome aroma weketo ni mae kinde mag keyo okeyo gi ngima ji to ka ji osetho to obila gi mochako dogo chiwo hongo kiny gache wuok ma kata inspection okotim magi gin gik manyaka owachi e lo oganda jopiny. Erokamano. Iye kanyo bende ado mana medo jowa ma jo pikipiki. Kik waket nyithiwa matindo oriembo pikipiki. Jo business tema ga piko kik waket nyithindo matindo manyotiego klas 12 gi jo KJSEA marito dhie form marito dhie senior school weche pod ng'eny marito dhie senior school giriembo apiko machielo ka endi msip kata kamba moro mitwecha okitwe ne police itwe ne marito ngimani ni wuon ne ja pikipiki reflector jacket kod helmet irwako ne ini wuon ok irwak ne police machielo kana ne joma tiyo kod nam ataro mar lolwe idhi yie matin iwuok ringiti idhi chula mfangano kabido ni mulundu kacha kata kiwuok takawiri tidhi mbeta kidho waterbus kata ferry jogo bro puonji weche mag ritruok e nam kanyo wachikuru itwa mana kaka jondege thothne inuone joma jowuoth pile ka pile kata frequent flyers en ote manyaka parni kinde ka kinde gik moko ma wakawo kayiem nono kata matin ni gin gik moko ma muhimu e ngima dhano kuom mano gombo marwa maduong' eni waromuru kata mana higa manyien kendo wanereuru kinde ka kinde wadich ngimani kawuono kod kiny bende mane wach ma an go e wach ni nyakwara Mugajwang' to kata kamano Ramogi FM gi Ramogi TV biro dhi nyime kod dogolodo kit oganda kwa biro dhi nyime kod miu ote moyiedhi kalore koda bedo gi arita makare e tiyo kod wang' apaya nikech mano en ting' marwa wakwayo ni un bende urwak ote ni watimuru kaka jolony kendo jorieko jiwo mondo mi wane kaka nyalo rito ngima kinde ka kinde kwa tiyo kod wang' apaya. Wang' apaya en mwandu moriwo ji te. Achai moro be ponti ndara ka iyudo ka ng'ama nigi mitoka maduong' ochayo ng'ama nigi mitoka matin. Ok en gima owinjore go kata nade. Ja mitoka ochayo ja pikipiki. Odiye ogole oko mar ndara. Ujuzi moro bende jo pikipiki moko nego ka miyudo ka ng'ato wi tia piko manyime iyudo ko liero ko giso ujuzi ne moro kanyo kata sama koro dwa dolo kona ineno ka odolo kona ka gima dwa pielo apiko piny ujuzi makamago aeuru jokama oledhi makamago aeuru jokama ja piko be chamo nyadhi na jadega ne jadega Gari madongo kaita alano okaluongo nying ng'ato jokama iyudo ka jamitoka ma lori kidhi but National Serious Produce Board ka but KIBHT ka nitie jomoko timore kanyo marach ahinya Lusaka Road ka ndarano nitie jo lori moko timore marach ahinya gimiwacho mar japiko no bende wakwere ni onge kako nyaidha piko achiel ji abich tugeno nudhi chopo kumudhiya nikech apiko nego ting'ata achiel kata bed nani onge ni koro nyaka uidh mna pika achiel to limite uru ka ng'eny to ji ariyo kech samoro vio ja iwuothe ndara ka tiyudo ka pika achiel oting'o ji abiriyo to kind ng'ama tun jariembo nitie nyathi mokete kata dhiang' tarombo moro be ni kanyo bag moro be ni ewi tangi kacha ma koro japiko derepa piko obete wi tangi mar mo mokere wang'i yaw ok ber kabisa waketo ngima kama gimomiyo diero gi rieko ne te nyakwara Mugajwang' nobiro gi yore mag ritruok sama ng'ato riembo apiko koyem nitie gimomiyo ne gibiro gi riekni makamago kuom mano nyakwara Mogi med mana kete ka waloko tanga matin tarik 12 higa ka higa piny Kenya dhialo nyasi mar Jamhuri Day mar 62 jatend piny Kenya Dr. William Ruto ne olando moko kuom chenro mag bero wang' apaya gi gedo madongo ma sirikande chano timo. Achiel kuom gik ma bende oganda jo Kenya ahinya jo Kenya osebedo ka rito gi siso gin weche ariyo ndara ma wuok Mau Summit kidhi mar Ironis Mau Summit ma dhi nyaka Eldoret kachiel kod Malaba kachiel kod moro ma oriyo nyaka kaunti mano ma Kisumu
chenro ma bende jatend piny Kenya ne oyango tarik 28 dwe mar 11 higani kowacho ni biro yawo weche mag ohala kod kelo yote weche mag wuoth. Unyalo paro higa ka higa en ywak gi muro lak ma osebedo ka nitiere kaloro koda dongruok mag wang' apaya ahinya wang' apaya no Nyakwaramogi. Wach machielo en reru mar SGR ma ibiro gol Naivasha ka ochomo gwenge ma Kisumu kanyakla kod Malava bende gi Busia kowacho ni magi te biro medo yawo weche mag ohala kod bero weche mag wuoth. Jatend piny Kenya bende ne oyie kod kwayo ma bende yande ochwal kod Governor Gladys Wanga e kaunti ma Siaya Bondo chieng' ono mani koe Raila Odinga kane ojiwo ni paw tuke ma Talanta kaber nono e yor dhialo jakom chake ni Raila Amolo Odinga International Stadium. Wach manyo chako buk kendo kod Governor ma Nairobi Johnson Arthur Sakaja ma jatend piny owacho ni asewinjo duond oganda kendo kotiek stadium no ma Talanta to ibiro chake gi nying mar muluor Raila Odinga kaka yo makende mar dhialo achiel kuom josiasa matene mar piny Kenya. Jomadongo weche nyo wacho mathoth ndi weche mag bero wang' apaya ma Nairobi ka, weche mag beyo kata mana wang' apaya ma ori e piny Luo, weche mag SGR kod paro moro mar loso agulu moro moyiedhi mibiro tigo mar golo pesa mibiro tigo e weche mag neno ni lek mar lao Singapore ni ochopo e wang'e. Ken ma ang'e ni wach mane itugo e lweti e newsroom kacha. Aparo ni motelo kana na nyasi mar jamhuri jatend piny yande oseloso motegno ahinya e lek ma entiere godo mar timo golo Kenya e rang'iny ma entiere sani mar pinje ma iwacho ni pod digni korka dongruok to kod piny miluongo ni first world ma koro manie rang'iny mamalo mar weche mag dongruok. Koro mano nowacho kinde mane ogolo twak mare od bura man tarik 20 dwe mar 11 ma higani mano chiwo twak moyiedhi kaluwore kod chal mar Kenya. Kendo ni winjo ka jatend piny ne otemo nyiso jood bura lek mane nitiere godo to ok en lek ma en owuon ema ochako go. Ang'eyo ni kata jotelo machon osebedo ka nitiere kod weche ma giwacho e wach mar chwalo Kenya kendo tere rang'iny mar pinje ma odongore. Kinyalo paro kata mosendo Raila Odinga yande osebedo ka gonduru ahinya e wach mar gimomiyo Singapore oyombo Kenya to Kenya ne duong' ne Singapore kor ka dongruok e kinde mane piny chakore kod bang' lwenje mane nitiere mag joagunda kod pinje mag Afrika. Koro ng'iyo ka piny mar Singapore gini kinde no mane Kenya yudo uhuru iwacho ni chal ne gichako ng'wech marom to Singapore gini nodhi mbele. Pinje machalo South Korea gini ne ng'iyo ni gin pinje ma samoro ne nitiere piny to kaluwore kod chia mar jatelo achiel manowuok kata manonyiedhore oko motang'o yo ni mae yo to joma moko noduogo luwo ma koro gikone gintiere rang'iny ma gintiere no. Koro ting' ma jatend piny Kenya nitiere godo sani en chopo kare weche ma owachogo. Mokwongo jatend piny ncha ne onyiso jood bura ma nonyiso jo Kenya kokalo kuom jood bura ni obiro dwaro ni e thuolo mar higni 30 oyud ka Kenya osechopo rang'iny mawinjore bed ni ochopie pinje machalo ka Singapore gini. To mano dwaro ni nyaka ibedie kod mise motegno mag dongruok. To gik mang'iyo mise motegno mag dongruok mano ng'iyo ni bedo kod nderni mabeyo, bedo kod teko stima moromo, bedo kod chiemo moromo, bedo kod pi moromo, ubedo kod luasi maber, bedo kod alwora maber. Ubedo kod nunyalo nyuolo mwandu magu ma ok kuom mwandu mathoth kowuok e pinje maoko. Ubedo jok ma un munyalo tero mwandu mathoth kadhi e pinje maoko. Nikech ing'iyo ni Kenya bende osebedo ka omo mwandu oko mathoth ahinya. Ka chiemo kende Kenya tiyo gi ma ok tin bilion 500 e higa ka higa mar mondo mi oom chiemo kowuok e pinje maoko. Koro mondo mi Kenya chope rang'iny no nyaka ne Kenya nyuol mwandu mage owuon. Jatend piny ng'iyo ni mondo mi ket mise motegno mag magi nyaka bed gi omenda moro ma kore lach. To king'iyo kaka Kenya osebedo ka itayo ka ochakore kende higni mokalo gi kendo nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza odonjo. Kara sirikal mar Kenya Kwanza ni noyudo ka agulu mar Kenya en agulu ma iyoridore ahinya. Ma budget mar Kenya thothne iyudo ka en agulu en budget mane chulo gope to kaachiel kod tayo chenro opogore mag mapile ka pile. Koro gikone dong' ni onge omenda minyalo tim godo dongruok, minyalo ger godo ndara onge, minyalo tim godo achiel adek bende onge. Koro nyisi ni nyaka sirikal pod chak wuog mana oko ka okang' mar dhi omo hola kuwuok e piny machielo kata ka hola e pachoka e kembe mag ji giwegi kata bengi mag ji giwegi. Nyaka koro sirikal med manosuru ma koro bende gikone dogo ahinya jopiny.
nyaka koro sirikal many riekni mamoko bende inyalo ti godo, to mak mana ni gin riekni mathothgi thoro hinyo japiny. Koro magi duto kane jatend piny gi kweth mare kotelne kod John Mbadi mani jatend migao mar omenda, ging'iyo to giwacho ni nyalo bedo matek ahinya mar mondo mi wago okang' mar dongruok makamagi. Emeno koro gibiro gi paro moro mana ka pinje mamoko nosetime, mar wacho ni koro chuo gi agulu ma koro sani miwinjo ni otiso ni National Infrastructure Fund, mondo mi agulu ni obedie ni koro e kanye minyalo ketie omenda kanyakla, omenda ma koro kochuno ni nyaka bed mane chomo budget tir, to omenda ni koro en minyalo ti kode e tayo chenro mag dongruok gi mondo chope kare e thuolo mowinjore no. Gimenyo trilion maromo 5 mar mondo mi gine ni chenro ma kamagi otimo obedo kare. Trilion 5 ma jatend piny cha ne olose, ng'eni osebedo kada kowuotho maka gi kacha bang'e kancha ne osetwak e od bura, kata kopogore kod chieng' jamhuri ncha ne winjo ka kata nyoro ka ne en Kiambu nochako wuoyo kendo koloso kowacho ni agulu ni trilion 5 ni ok wanyalo yuda mayot kamano, nyaka wachuo gi agulu, to agulu ni ichuo gi mondo bedie moro mokete bwo chik, nikech ng'eni thothne mondo mi ng'ato kaw pesa bikete e chenro ma sirikal nego nyaka bed nitiere chik moro morite. Taparo ni bedo ni wasebedo maonge agulu makama ne bedo matek ne joket mwandu kata joket pesa mondo mi oket pesa kanyo, nikech chik mang' ne ritgi onge. Inyalo paro kinde mane wawache wach mar Floka, ma bende osebedo ka siro chenro mag alwora ni. Niyudo ka counties mane pod ok oketo chik motegno mane nyalo konyogi mondo mi giyud pesa ni, ne Floka kadho gi akadha gi oko. Koro nyisi ni kaponi ok okete gimoro ma chik orito, to samoro ng'ama nigi pesa cha ok nyal biro keto pesa kanyo. Koro aparo ni en okang' ma jatend piny ne ng'iyo ni kaponi ochuga agulu makama, tapaya makoro wuok Rironi, Mau Summit, Nakuru, makoro sani dwani gernie, obiro bedo mayot. Apaya machielo mabende dwani mondo mi ger, kech sirikal ng'iyo ni owinjore bed ni thuolo mar higni 10 apeyni madongo makwan gi ok tin kata 2,500 oseketgi gibedo moro manyalo nywando nyamburko tieng' diriyo kata lende ariyo manyo ni dual carriage. Kendo king'iyo ni sirikal bende ng'iyo ni kilomita ma ok tin 28,000 mar nderni mamoko manyien bende omed gero e pachoka. Ting'eni sami wacho kama tiwuoyo ti iparo ni gwenge makaluo na achiel kuom gwenge ma jatend piny sani okete maino. Koro kaponi agulu ni ma iwacho ni chako chenro mare e kawuono kaponi romo margi mar jotend migepe opuodho ni koro mondo mi chake ayanga kana osewacho ni ichake no, to nyisi ni wanyalo biro go okang' kaponi adieri nitiere kendo kinyalo ta agulu ni maber. Sirikal ng'iyo ni singo ma jatend piny Kenya nitiere godo e thuolo mar higni 5 nyaka thuolo mar higni 7 wabede kod yewni madongo ma ok tin ne 50 manyalo biro nyuolo pi mathoth ahinya. To king'iyo kaka sani chal mar oro osebedo ka hinyo gwenge ma Kenya, ere kaka inyalo ke pi e puothe kaponi oro dhi matek, ere kaka jopiny nyalo bedo kod pi moro ma ginyalo tayo godo chenro magi ma pile ka pile ahinya. To king'iyo ni seche samoro bende koth bedo ka leo, samoro chenro mag pi ma thothne igeno kowuok kuom e bwo lowo kata samoro mago ma bende luwo pipe mitiyo godo kuonde ma kamagi, samoro pi bedo manok. To aparo ni kapono yaw yewni go to bende bang'e to winjo no chako nyuol chenro mamoko bende nyalo biro kelo dongruok ahinya korka weche mag teko stima. Ing'iyo ni kata mana kaunti ma Siaya kucho nitiere chenro mar biro keto teko stima bende nyuolo kowuok kuom ka bwo lowo gi teko mar nuclear. To ng'isi ni samoro en lek maber, to ng'eyo ni ok ni samoro en lek maber mana kaponi chenro makamagi osir kendo momiyo ochopo kare. Kik obedo wacha gi okang' mar timo weche gi te. Nikech king'iyo piny machalo mar nuclear cha public participation upea osebedo ka timo kalore koda kuonde ma gisediero kata sites ma gisediero ni nitie gima dho wagunda luongo ni potential sites. Siaya en achiel kuomgi. Nikech king'iyo pinje ma osego okang' kaka South Korea, South Korea en achiel kuom pinje ma osebedo ka nitiere kod teko stima motegno ahinya. King'iyo teko stima motegno no thothne iwenjo ni wuok kuom teko mar nuclear. Koro aparo ni ok wan welo ahinya kech wantiere piny ma joma moko osetelie kendo gisenyiso yo. Agulu ni ang'eni jay bro kunye matut. To king'iyo pinje machalo Morocco gini, kana atemo somo achiel adek kata aneno ka pinje machalo Morocco gini osetiyo kod agulu mar National mar Infrastructure Fund.
kendo mondo mi gitim go chenro mag dongruok. Ng'ene kaka Morocco chalo. Pinje machalo Senegal, Guinea, South Africa Guinea osetiyo kode kendo osebedo ka ineno ka tiyo yo makare. King'iyo piny mar Singapore higa mar 70 gi wiye kucho ne gichaka guche makamage to kendo mano mokostobe kama koro gichopie. Erokamano. Makamano kanya kono Gajwang'. Wachni agombo ni ochope iti ang'eni Ken Napudo kaachiel kod Vincent Otieno ikore mar miyo weche manyien lak sadeko kinyi makawuono. Waduogo nyakwa Gajwang' weche ni githoth. Wabiro ng'iyane ni to sirikal nigi rieko mane mar biro kawo ting' mar chopo dwaro mar chenro mag dongruok ma jatend piny Kenya nyowacho. Dobed ni en public private partnership koso nang'o, koso dobed ni wach mar agulu mar the National Infrastructure Fund ni koso nang'o. Unyalo paro mwaka mar 65 ni wan gi sessional paper number 10 ma bende wacho ni pinje machalo Singapore, Asian Tigers go ne okopo gima Kenya ne nigo nyakwara Gajwang'. Paro mane Kenya ne obedo gono ema ne jomoko notiyo go mar go okang' kama koro gintie ni. Piny Kenya bende temo sweko, wantie kod geno ni kawanywako lwedo kaka dwarore to kamoro wan be wabiro chope okang' ma bende ne wawe ni gundwa gi kothewa mamoko ma odong' chien wan ka wasewuok e bwo piny Kenya kwa Gajwang'. Biro neno ber ma jotelo ne oketo kete mana ka ma en kaka wanene e Ramogi FM gi Ramogi TV. Wakaw ywe matin. Kwa mara nyingine tena, shabiki ameshikwa mkono na shabiki. Na sasa ni muda wa shabiki kuvikwa taji na shabiki pale Kwale Stadium katika mechi ya fainali kati ya Azam United dhidi ya Laziam FC. Ukuzaji wa vipaji sio tu kwenye kandanda pekee. Njoo ujione vipaji vya mziki kutoka kwa Yashri, Mishi na Maimuna kabla ya kuitafuta power kutoka kwa Mbosso. Hii Rashid Abdalla Super Cup 6th edition tarehe 14 Disemba ni babu kubwa, yani 10/10. Ndiposa Aziza the Media Messiah atakuwepo. Tukutane mpirani, soka na burudani. Kumbuka palipo na shabiki, hapa kosi shabiki. Ichlach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft sands, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures, and the rhythm of serenity. Let your heart rest where the world slows down. View travel, moments that matter, memories that last. Jambo moja nimemwomba Bwana, hili ndilo ninalolitafuta, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kumtafuta hekaluni mwake. Kwa kuwa siku ya shida atanihifadhi salama katika maskani yake, atanificha uvulini mwa hema yake na kuniweka juu ya mwamba. Dial *811*414# to get Tamanio Langu as your skiza tune. Penja laktar kwa kalera Ramogi TV kawa wacho ningima en mwandu. Nyinga Ruth Otieno.
Mana kamano nyakwara Mogajwang', ma en kinde mabende wabiro some ote mag jopiny ka achiel kachiel. VOJ erokamano ahinya kinuona paybill namba cha kendo en 846 800 account name indiko nyingi ma Nyasaye ogwedhigo tibolo kanyo nyakwara Mogi. Erokamano ahinya ne jowa ma osetimo kamano. Machielo ka endi wacho ni maka joma oyawore wacho gitimo komoro jopiny warito neno. Okay, ma ok en wach. Derepo obed motang'. Ng'wech mar piem ni rach ni Nyasudan Mtol wacho ni nitiere piem moro ma jomitokni jabedo gago. Gima dhano ni e lwetgi. Gima lit na ni driver oringo gi gari otieno mangima. Kochopo to ochako loko dog kendo. Donge ng'ani nindo nyalo kwanyo ma lose control. Jo bende kisenoga ka gari opong'o to wek idho geche ng'eny. We liero nyake dhot. Kama kani chopo magi te gin gik makelo masira mar ndara. Arrive alive, mano should be the rallying call. Mano Nyasudan Mtol wacho kama ne ote mare kairo kama na inya. Machielo ka endi wacho ni maka jomo oyawre ahinya. Amora nya gi chenro maka ka wanene nikech osebedo ka ukolo weche moko matimore e kind oganda wa. Anda mana kwa jowa ni nitie mtokni manyien mathoth giringo route service Nairobi ka. Masani koro biro ringo nyaka rude mag dala. Chon nitie gima iluongo ni Transport Licensing Board. No dhiga kure joma dongo. Okay. Enoloke to NTSA. Koro mandate maduong'. Yeah. Okay. Maka jomo oyawre ahinya. Gima waluongo ni fatigue ema thoth ni kelo thoe mang'eny. To nitiere kembe moko mag mtoka ma nyinge osebedo marach ahinya. E ndara mawuok Nairobi ka kidhi Kaluo. To kambi achiel logo ni imanyo kelo masira moro bende weekend mokalo ni. To ento itimo gi ganade. Machielo ka endi Fabian Odhiambo wacho kanyo ni there's a time ne NTSA ne revoke license mag SACCOs moko ma mitokni gi oko rito chike mag ndara. Gini pon niga tie koso nang'o. Okay. Moro ka endi wacho ni wach mar road safety nyaka koro kete curriculum ma ipuonjo joma matindo mondo gibed gi ng'eyo. Nitie gik moko matimore ndara ka mamak mana dhogi nono. Kiseriembe piny Rwanda kibire Kenya ka tibro fwenyo ni kara wan gi pinje ariyo mopogore gadier e yor tim gi gimolongo ni culture mar dhano. Okay. Fred wacho wach mangima mokalo ni jowa kosemadho tidet to moko gimoro idho ni gidhi e ndara nodwa nyiso jusi ne moro kanyo. Ma wach ma be medo kelo masira mar rach mar ndara. Machielo ka wacho ni maka joma ayie kaka ukolo weche kendo meduru mana puonjo ganda e weche mag road safety. It is not a mandate kende ma wabro wene NTSA kende. It's a collective responsibility ne ji duto tero kama na ahinya japuonj Clement Odhiambo wacho kama ne ote mare kairo kama na modunga ahinya. Morning kaka wanene jatelo moro ma masawa mar Kenya no kwedo wilo nyinge Talanta Stadium. Dipo ni NH lit mag jotelo moko kusonade. Jako sodo Wood Sindo Kinyasaga nene kama ne ote mare kam. Julius Obonyo weekend mokalo ni obedo na malit sana wito osiep na moro kanyo. Okay, mosahinya kuom wito osiep ni nyingi to kindiko naka. Machielo wacho ni maka jomo oyawre ndara ji nyaka bedie motang' kinde ka kinde nikech nitiere wer moro manyigo gokinyi dereva chunga maisha. Gini ndalo machon ne paronowa kaka weche mag road safety ne gima nomako chuny oganda kabisa. It is high time mondo kanisi ni gijite wuog oko mar konyo wapuonjo jopiny weche mag road safety. Ipenja kanyo ni donge NTSA nitie ka gi Directorate mar Communication mane thothne ne tiyo gi media mar puonjo jopiny weche mag road safety. Gini nodhiga kanye. Okay, machielo ka wacho ni target moket ni police ndara katiji ber nikech choko to yot mondo ibed deployed ndara. Gini ma osebedo ka kelo chandruok mapek ahinya. Koro Vigilance House ka nyaka ng'e nena kaka inyalo teng'lo ji moko mogo mondo ne kaka onyalo konyo masira mag ndara. Erokamano ahinya. Maka joma roads mamoko ok obedo marked maber kora kwayo Kenya National Highways Authority KENHA mondo makie wang' apaya mamoko ahinya kidhi Kaluo kiwuok Ahero kidhi Kisumo. Markings manoketi oseruchore ma kuonde moko kata mana bumps ok dine king'ama wende ndara no. Gikonyo anena e weche gi. Machielo ka endi en road signage jo scrap metal thoth gi kwalo nyaka guardrails mag olalo.
tim ni bende nyaka koro kwede okang' mamalo kendo ng'ata mojuki nyaka koro bi cham nyanje. Erokamano ahinya. Maka juma oyawre puonj ber ndi road safety e piny Amerika kuma wantie koni ni en gima lich ahinya kendo drunk driving no en a very big criminal offense. Koro jowa nyaka ng'e kendo nyaka tang' ahinya. Wach alkoblo cha, is it still outlawed by law koso kod ne ochiwo green light ne polise tiyo kode piny na jomadongo maungo e panel kanyo. Otherwise awinjo maber ahinya kano Wisconsin e piny Amerika meduru mana puonjo Uganda nuna paybill number mar Festus Amim Mowuod Awasi anyalo pare tarik 19 kane un e Ramogi FM kanyo anto ne ok ang'e nang'e mana thuolo mokwongo kane wuoyo kode un gi Jay Bonyo gi Waziri John Badi gi colleagues mamoko. Otherwise my sympathies goes to the family during these trying times. Nyinga en Wilberforce Tema Onyango jaugunja kawuok Wisconsin tinende e piny Amerika kono. Erokamano ahinya kuom ote mari kendo ochopo maber ahinya. Nuone paybill, wacho ni nuone paybill. Nuone paybill. Wuod Ogunja paybill en 800 468 7 846 87. Echa margiche luongo nang'o? Western Union nitie kacha. Western Union nitie onyalo kogo pesa. MoneyGram nitie. Tap Send be nitiere. Kata M-Pesa be nitiere. M-Pesa Global. Erokamano. Account name indiko nyingi mar passport kata mar kipande mari mane wach manitiere kaendi. Maka juma erokamano ahinya awinji maber ahinya kantiere Migori Daisy. Asante sana kuom wacho wach mangima. Parne mana jo piny ni nitiere bridge moro kapok ichopo Awendo ne olos ndarano to guardrails pok oketi mar bridge no kanyo is a death trap. Wuonwa uru gi jo Kenha ni gikonywa anena. Victor tabu machielo ma ok wache chenro ma kawuono ni eni wantiere kod kuonde moko ma ji tinde oloko uso nyaka machiegni kod ndara. Nyocha winji kiwuoyo Ramogi FM wach mar kiwuok Rodi Kopany kidhi Rongo chieng' Friday kaka Rongo chaloga. We wach ni mitoka nyalo bayo madonjo kuom joma uso e wang' e dho ndara kanyo. Gini is a concern. Is it about planning mar towns mekwa koso nang'o? Nyinga en Rodney Odhiambo wacho kamano e ote mare kam. Ndalo moro Victor nyalo paro masira mane timre Kipkelion. Londiani. Londiani to gi Kipkelion bende ndara mabaro mochomo Moroni. Dongene Kipkelion. Mano Londiani kanyo. Area no en Kipkelion constituency. Bas Londiani junction kanyo. Kichingeni Londiani gi gin ariyo. Nitiere moro bende ki Nakuru kichomo yo ma Eldoret. Machi luongo nga Total. Eldoret ki ine wuog ndara mo Nakuru ni ma ichomo Eldoret Total overpass. Basi sekalo Total kori sedhi adhia mbele kucho. Nitiere gimoro kanyo kana paro tabiro gine. Eka bende nitiere Timboroa koso. Timboroa. Kidu be moro timore. Malondiani be moro timore. Yes, Migori bende ndalo moro moko timore. Kaloyo chodo ya malo biro ka e. Kaito Malondiani ni bende ma ineno kano nego dhano mathoth kendo sirikal nokai gi kabisa ni chiri mane dho ndara jok ma uso dho ndara mana kaka gi jaji ni kasa mama siro timore koko duma iso nyaka idogi wakidoro dirisha tinde maber njugu imiya nyaka idhogari timodo mana kaka obila jo jaji ni to mane mo mi jo aje wacho to ken bende wacho ni nitire sama koro gik ma okirito bila in ma ine ndara ni ine mingeni ine mawiti okendi to dho chirni gi bende mana kaka wasewacho county government to gi piny owacho mamalo bende nigi responsibility seche moko warito ga nyaka masira timre iro ka ng'ato use chuny chiro to suru ichoko kanyo yes Landis Road ka butu Mudhuru kikalo tibiro ka jogi tindo kocha butu wakulima ka gine chuny ndara tir to irito nyaka gimoro timre eka koro ichako kawatwa ni wabiro chako atwa kali kia no stone will remain unturned kiango olevi mang'eny ma piny owacho biro godo to sani to nwano dine wapunje gi gima notimore Migori cha kendo jotelo no wuok malich ni chiro idaro gigo timore magicha gibira wendo ka e bende otimie gik makamago aparo ni gik minyalo geng mana kaka wawacho ng'ato lori ochodo amalo kata gari ochodo to usa chuny ndara ni emodwa chiwe e rabuonde ni ji menyo
mano ok wadagi lakini wabedie bende gi kichruok ahinya seche ma koro ineno ka dhano nyalo bedo ni muomore e yo ma ok owinjore weche mag reflector jackets ahinya ne jo apiko in japiko to piny to osechopo odhiambo to kokirwako jacket marateng to in gode ndara iaringa ichomo yugis kirwako reflector jacket tinenie beti inyalo neni kata ka ng'acha biro to kogo torch ka gari omenyo ler torch mare tinenie to helmet ionge gi gimoro amora to inie ndara tirama nitiere gimomiyo jok manokelo weche mag safety e ndara gi nowacho ni ber kirwako reflector jacket no ahinya seche mag otieno to kata mana jowa mabende kalo ndara Victor ido ka ng'ato kalo ndara to en e simu adier weche samoro jobiro mapek to ido ka sare in e chuny ndara ka to simu moro mapek ma samoro kaka jegi ne jok ma ogineno koko yude tenda mar sombe cha mar sola moro koko donjo kata mpesa moro donjo ti in e chuny ndara koro tiyo gi simu bende ka wakalo ndara bende wanyalo duoko piny nikech samoro simu nyalo dhi gi pachi ma samoro yude wach moro kata ote moro mapek modhi gi pachi ma pachi lal mi aparo chieng' moro but GPO kanyo ojana moro riembo ndiga to keto gik moko e ite uwinjo la kidube dara kiamano ochame kabisa neno konjaje ne ochamo doba ma kudugo winjo mani nobody can stop right to we will ne chuny ndara koro bang'e ko biro chiew to fwenyo ni kare ng'amo stop ndege cha en malo erokamano ahinya bende ing'e ni jomadongo ang'e ni pok waduogo to ne pod wayalo wach mar road safety ni nitiere thuoke moro ken governor kanyakla kod senior bonyo mitokni mating'o niang' ahinya kiwuok opapo ken ne machane dwe mar 12 kane owuok Row Festival koth chwe mapek ahinya kind Rongo gi Rodi Kopany kama ana riembo donge ine mani riembo to jamani ni mana gi katululu moro ema en gi tanboy ne moro menyo ne ndara kama to ting'o tiang' otero papo way bridge kanyo actually ne gin gi gine mar ne gin gi torch mar simu yes emo menyo go ndara menyo kama emo miyo jopiny penjore ni to NTSA sama gitimo licensing ang'o maging'iyo nikech kata mna area mar Muoroni Chemel ka kiwuok junction Thesalia ichoma wasi nyaka but chiga gi junction machiga rabur ka ibro do ka loche kata mna nini matingo ne lori otinga ma dereva ok nyaneno kata side mirror mar mipenjo ni to dereva ni mitokni mai toke oneno nade tiango dhi modino nyaka taya mar mitoka mikiani nikech mitoka karingo gotieno to nego beni taya neno ema nyisi ni ugo break osudo kata to koro magodin apani bende ntise mna kaka jawinjo kata janeno amoro wacho kanyo nyaka bende wuoge oko mondo giwache ni to mitokni moko nitie manitie ndara ma bende penjo ni to ma to kata insurance bende en godo gini en tijwa waduto mondo waneni apaya wabedie maber to NTSA bende nyaka konji ana paro ni ber ka giduoge patrols moko mandalo moko yande gitimo kata bed mna ni gichoke at least patrols go sama gitimogi to jidoke ga chien matin jidoke chien matin nikech ko wewa wakamaka ko wesani ni to jihinyore mang'eny kech jigola kit mitoka mora ringe ndara jitimo gimora mora ma gidware ndara nikech kita mna jam mineno waneno ga mang'eny ma jidhungoreni en ni ka mtokni ang'wen osechung to ken biro chien to en garaka to chako overlap mokiani mbele kucha ang'omiyo jogi ochung to kodhi mbele kucha to ng'amani ito kecha bende wuok to ji wuok to gichopo mbele kucha to gidoga kara koro side maji ne dhi achiel cha gibende gidoncho ginyal timo ang'o koro jomoko ka ng'ato ne wacho ni wich deny machalo pach lwang'ni iwacho gima dwa wacho en mana na adikora
Ondong chodha nochodhe kamano ni we pachi kik bed madeny kamar lwang'ani. Nikech sama mitokni 4-5 ochung', jok mochung' gi mitokni gi wigi ok richo mondo gichung' e dier ndara. In araka mane mang'isi ni nyaki wuog kore ringe e bath dara oko kata len moko nego bed ni ringe ni imidwa ni ringe mondo ikalgi. Then kichopo mbele kucha to jok maluwi bende ma wigi chalo gi mari koro udino ndara ute. Koro udwa keto dhano bet kanyo kata araka ma in go ni koro jobi kone gi ni keturu pida kuon abiro cha bende ok ibi chamo kuon no. Ibro ninde ndara kanyo. So nyaka walokru pacho, nyaka walokru timbewa. Erokamano. Ahinya gino timore ndara ma Mayu ni. To joloche bende nyaka wawuogo. Obila bende nyaka kawnegi atua mowinjore. Victor, nisi seche moko ma yudo loche, ahinya loche ma long distance gi. Jalori bandara e lori, ba lori e ndara madieri nono ni to ng'ani wiye ni kuma nade. To kendo ineno komoko ochinyo taya tembo dwa no overtake. Kinde duto yudo kama sirni moko timore tido ni wuon lori no oringo lal. Ang'o momiyo oringo lal kong'eni no otimo? Nitiere mana dreba manyo riembo bus manine no otimo masira manyo kao ngima Cyrus Jirongo. Mani neno kochung for the first time kendo nwang' driver. Kowacho ni anto magi ma na achung nekech na konyo ngima dhano. 65 nekech Jirongo nyo ringo koma ok no onego be no ringie. To ido kantire jalori mochoda kendo kabisa eno wuok to riembo lori ni king'iyo loche mochomo Uganda mochomo Tanzania gi impunity ma pok odwaro yudi. To kendo ido ka lori ni bedwa ni overtake to lori machielo cha be overtake. Koro gimachielo ma bende jowanyalo ng'iyo ni nyiso ga kinde timo driving ni kikilu lori machiegni ahinya. Lori jowa mariembo iwene lori distance nekech onyalo mako break moro mapoya. To komako break mapoya tipo kidonjo kuome. Nja neno chieng' moro kancha no riembo aya dala kaduogo kaparo ni Nyasaye mano okonyo nekech lori mane mbele wacha omako break mong'ielore mana Mayu ka. Koro kong'ielore to jalmani eng'echa awi mabed ni ne lori wadgi to donjo mana kuome. Koro iweyo distance moro kindi gi lori makata konyono break to iyudo kaka inyalo timo ang'o kaka inyalo ng'ado to bende ok ilu lori machiegni ahinya mana kaka owinjo wachone. Emomiyo mondo wang'ini to gik matindo tindo niwinjo wawacho kaegi wanyalo bedo ni wiwa konyo nadi ing'eni wich momoko tije tek moko dwang' kaka ikonyo. Ma emomiyo Victor seche moko inyalo penjori ni to wawe Erokamano. Gine report ma penji ni be wi konyi. Is your head and sound. Ne owacho wach masira machielo mane otimore Nakuru. Yes. Taneno ka reporter maro mana Nakuru Miriam Nyambura wacho kanyo ni ne en bus mar Easy Coach ma otumore kod lori. Seche mag chuny otieno mochomo ko gwen kendo ng'at achiel owito ngimane ka yudo thieth. Ji mamoko pod itimo negi thieth ji ariyo, ji mamoko maromo 9 to nose mi thuolo mar dhi pacho ma oyangi Dr. James Waweru mabende otelo ne chenro mag thieth hospital ma Nakuru Referral. Koro nyisi ni masira gi koro ko bedo wendo nyaka ne bas ma wang'iyo go mapile ka pile gi nyamburko ma ng'iyo pile ka pile gi nikech ing'ene be okochuno ni bas ni no kata gachi ne manyaka bed gi makosa mar ng'ama chielo nyalo keti kanyo. Ng'eni samoro ang' ka ng'ato winjo ni bas mar Gobei Twas kata mara Daubiro kurang ne wach ni bas no matire en gani samoro makosa ma otem gi ng'ama chielo samoro ne punda moro kadho to ng'ane riembo ng'aere tete komako break dichiel to brege no oromo kelo masira moketoke ji mathoth. Ama samoro ng'ato timo mana makosa moro matin to miyo kata samoro be ng'ama ne riembo maber speed moro matin koro yudo masira nikech samoro orikni gi mako brege to brege no samoro kumoko ne kaka nodwaro kier obedie to masira timore. Koro ji tuto ne giting'e gini makata kok ng'eyo derepe kende to waduto wan gi ting'. Erokamano. Nyakore moga jwang' ne wasomo ute mag jopiny. Dan Arujo, jopiko sani obiro gi tim moro mar keto teyni moko machero wang' malich. To ka iringo e mudho gini nyalo miyo ng'at ma igwenyori go bedo kamarach ahinya. Mano wach ma bende owachonwa kanyo nyakore moga jwang' omedo mana puonjore omedo mana konyore. Jomoko be wacho ni yawa rwakruok kene ngano bere dieri
samoro inyalo lalo pach dereba kapo ni kadho kitweri ma yo moro ma ok odhi kare. Victor, focus. Iken kila gino maber. Focus. Ito wacho ni welo ma samoro bende ginene. Ochwado kalkit nyalo bago direba. Direba focus nyanya kumidhiye. Gik mane bath dara kit ginene. Jathuolo nowacho ni dado jawo budho. Mano adier ni ka in direba to ing'iya kumidhiye, focus on the bigger picture. Kik wi bed ni tungo gi gik minyalo neno nikech dhano en dhano. Samoro inyalo neno mag piny. But Victor, engineer Rolex Wasonga ma bende osiepo aparo na kae ni wach mewacho mar tingni mopapo cha. Yes. Otemo wuoyo gi jopapo nikech mago ing'eni koro jodala mondo mi ging'i ni to weche mag tingni go iyudo ka samoro tinga okethore to chunge to kata gik moket manyiso ni tinga ochung bende onge. Koro en stationary. Tiyudo ka samoro gari mabiro donja kuome nikech iniwe ni tinga ni dhi to itimo ang'o ok ing'eyo. Koro aparo ni mago gin gik manyaka wang'e. Erokamano ahinya engineer Rolex. Ang'eni wabiro romo e Raw Festival. Obago ga adhula moro iga rumo kamae weche mag tournament. Ma bende jo mako mach ahinya. Ang'eni wadhi romo kuno. Ka iga rumo. Wach mangima mokalo nyakorombo jwang' ne wakawo yweyo moro madundo waduogo kendo kane watemo ng'iyane na singo ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo e kinde mane otimo twak gi jopiny nyasi mar 62 mar Jamhuri Day. Weche mabende ne oluwo gin weche mane owacho ne oganda jo Kenya tarik 20 dwe mar 11 higani e kinde ne manochiwo twak ne jo Kenya duto te. Ne pok atieko kodi wach mar National Infrastructure Fund ni adwa ni iteme kole matut en agulu mama ino mare en ang'o hie mopogore gi chik mapok obedo ka nitiere. Ang'e ni bura mar jotend migawo kata cabinet meeting biro ratify kata biro puodho tiere kata bedo mar agulu makamano. Adhi mana ka atemo kete machuok mondo awene jowetewa nikech aneno ka saa ber inko gi midhiro gi lwedo. To king'iyo kuma ne wawuokie cha kwatemo ng'iyo kaka jatend piny osebedo ka loso lek ma entiere godo mano ni thuolo mar higni 3 Kenya go okang' mondo obed kaka pinje machalo Singapore, South Korea, Japan gini kod mamoko. To ing'iyo ni gen lek moken oango biro godo osebedo ka enitie kendo kiwinjo kata ni kata mana pinje machalo Singapore gini nochako tiyo kod no chal joma nokopo Kenya nyinge mana ok gikopo to ne gidhi magiyombo Kenya makoro Kenya dong ko ywa goro. To koro nyisi ni Kenya osebedo ka nitiere kod lek makamano kinde moko no wan kod Vision 2030 mabende ne nitiere pod nitiere to makamano ne moko thoth gi koro tiyo bedo mbaka nikech ing'eni ne en gi siro mopogore social political kani economic pillar koro thoth gi tiyo bedo mbaka nikech ing'eni lek samo nyalo bedo maduong' to koro luwore gi ng'ama koro Africa Union koro ng'amo biro ma koro kwalo ng'wech moyombo jowetegi e kore ming'iyo. Tapani jatend piny iwacho ni deliberate nitiere gimotemo timo ma samoro nyalo pogore gi joma osekalo kata samoro nyalo biro ng'isowa ni koro tieng' mabiro nyime biro bedo nang'o nikech king'iyo ni sani ineno kata ka jatend migawo mar omenda John Mbadi temo kedo mar nyiso jopiny lere ewi chenro manchane gikawo mar uso bath pok magintiere godo e kambi mar tudruok mar Safaricom miluongo ni shares pok maro matamala 15 kendo king'iyo ni kanchane Mbadi temo lero ne jopiny momiyo ne gikawo okang' makamano to iwinjo ni mahino hie ne ni mondo giyude omenda magichako godo e lute agulu nie ka giwacho ni giyudo maromo bilion 240 gi wiye. To mano nyisi ni gintiere kod geno ni koro kang' osepuodhi ni koro agulu ni osebedo to gin gi gima ginyalo chako godo e iye kanyo. Koro en gima pan jatend piny okete maino ahinya kendo king'iyo kech ing'ino ka oketo gini ni thuolo mar higni 10 winjore bed ni chenro thoth chenro gi osechopo kamoro minyalo siemgie. To ng'iye en bowuon ni korka siasa ma en gima nyalo tiyo godo kaka silaha mare maduong' ahinya nikech kapono chake monene thuolo mar kindi kech king'iyo kata mana chwalo SGR kawuok Naivasha kama sani entiere cha nyaka Kisumu kapod ko chwalo nyaka Malaba wach ni dwa gole railway to nowhere to railway to somewhere koro kapono chake dwe mar achiel higa manyien kaka winjo ni chake no to ne ka gini dhi adhiya kendo Ruto ni ema dhire to chopo higa mangano 2017 pod ok otieke
ing'eni en gi campaign manyalo biro goyo kama gino chung'en ni adong na asebiro chopo kode ka itemo wacho ni chal ka gima kiling'ling en bende otemo bayo winy ariyo gi kidi achiel. Aparo ni mane mor mar japiny nikech gikone owacho ga ni gigie kata ng'ato kele mane notiyo godo mondo mi oyud kura to gikone ok onyal dhi gi gini ok obi pudhe odhi go soi obro we koro kata otiyo mana kode campaign kata otiyo mana kode mondo mi otel kuom higni 10 go kata otiyo mana kode yo mane to ka en gima biro madong' mobed ni jopiny nyalo tiyo kode koro sani Thika super highway ji mongo malich mawuok awuoka Nairobi ka nyaka Thika selling 50 koso dakika matin nisechopo ka riembo ni to koro tinde yo dong' tiyo modak Thika to biro ka nyaka jomatimo puonjruok ma jopuonjre ma intern gi thoth gi wuok Thika to gibiro mana koni to yot ing'eni kuchok chiegni obor ochwalore to kech ndara odhi oyawore obedo mayom ng'iyane koro wan ndara ma kilometers per beach ndachwa ma koro wuok Kisumu kochomo pimo kiwuok ma Kisumu mikalo Maseno michako nyaka Yala obor mano ohingo ichal ng'ama wuok Bondo tiloro Otungulo obor made bed ni ok en ndara molose kiwakimo molose go cha ma koni ji nyalo ringe ji ang'wen koni to ji ringo ji ang'wen koni to samoro moro kalo gi buoye moro kalo gi malo aparo ni kanyo ema ka wachomo to wamede gi teko mar stima minyalo nyuol manyalo medo bende jiwo chenro mag dongruok e kor gwenge jiwo ohala e kor gwenge to wanyalo biro bedo kod piny manyalo nyuolo chiembe nyalo loso mwandu mage ma ok wabi bedo ni wan piny manyalo mana omo mwandu kuok e pinje maoko. Erokamano ahinya wach magima mokalo abro biro iri Senior J Bonyo Governor ma wach makoro ni kodwa ka watemo kole matut ahinya eni ma en okang' ma jatend piny gombo ni mondo olend godo chuny jo Kenya mondo chako yiere kendo nikech kiwinjo kata mana timelines samo wacho gigi te en higa manyien kaber to nitie gik mamoko ma ji jopiny nyalo chako neno. Mana adier Victor, to apenjie penjo moro ma in gi jopiny ubiro duoko ka itabire ma guok kolokore sudhe itime nade inege guogi manie pedho koro lokore sudhe en inege mbura kolokore makoro ochamo gwen olokoro ogwang otieno koro kaka nyicha no ywak ni miao cha tindi winjo mako ywak ni wow oywak kadhano olokore jachien mo odiochieng' ok inene ineno mambuchi koro gotieno itime nade manya kidil kode kaka jaji dwaro jomoko wacho ni soye gunia tiwe to kumukia bole na aura titere awach kata miriu koro mbuchi ne ming'eyo to gi wuon bura be ong'eyo bura malose wawe gi kanyo nikech nitie bura moro lokore kamoro bura moro lokore kamoro e piny Luoka Victor aparo ni gima jatend piny temo timono to obiro mana kama iduoke penjo ni dobed siasa to koso en dongruok owacho ni pile ni William Ruto ok en bishop kata kodhi e kanisa ochiwo pesa machalo makore lach manyo ochiwo nyoro ma kanisa achiel oweyo milion 57 ok nikech ohero jogo be ok ni nikech ohero Nyasaye odwaro mbuch jogo koro joka ka to gin bora ni pesa no odong makata koro ang'o migi ombulu to pesa otimamo pesa odong makata kowueto we pesa kata kowueto we pesa but kapod ok wadhi matut wang'iya neni lek mowacho mar Singapore ni wakuongo wang'iyo no to promises mamoko manomiyo wa 2022 ka adi mosetimo mosechopo kare kapok okelo ma nikech wan ok dang wabukra buka ni koro wapako ni koro ber sembe ipimo gi nyamin no wacho weche mag Asla Fund gintie koso gionge gichopo kanye ok wadwa dhi ene japinye mano kelo negi to japinye maneno japinye no be mong'eyo ka Asla Fund no konye kod ok okonye weche mano keo promises madongo mane gichiwo moko ne gichako go uru kae to dugo gi campaign bedo chiwe mare wakuongo penjore ni to mamoko mano chiwo gi kidhie manifesto mar UDA mabet ne tindo mano ochiwo gi otimo gi nade mano koro assessment ma japinye mabiro timo nade emwa biro ng'adi e bura kae ting'iyo to makoro madongo makoro biro godo makoro odwa ka polo koro keta piny kae makoro kochuno ni wadhi e polo
polo koro keta ka Mae polo. William koro kelo polo ka koro ma polo modwa kelo nwani chalo nade to keli weche ariyo ning'iyo ni to piny Kenya gi piny Singapore ma jakom mosenindo Raila Odinga ndalo mang'eny ne pimo pinjegi sa ne gichalo nade similarities mage manini ora aneno ka ken ng'iyo wawe samoro jore dio moko nyal neno aja ndiko wewe jinye monene mano sign godo check aja koro ndiko mae Nosechopo Singapore. mae joma ni Singapore ano ka jago picha do zoom mondo jopiny onene zumezu majione ne koro kata ka jeo biro gwen to ne joma osechopo dinane nitie joma ni Singapore makalam chale kama no Baba Kalam Singapore. atimoga gimoro miluongo ni pen collection a collect pens kata kibiro ken ong'eyo kibiro e desk na kata tegodo kangi kalembe mang'eny opogore en hobi mara Gero kamano uchopo Singapore kono to wambe uparwa Victor kaduoge wach ni ting'iyo ni sama ne piny Kenya nwang'o uhuru giwacho ni gik mang'eny ne chal mondo wakony jopiny mondo gigi kik bed wacha piny Singapore nwang'o uhuru 1965 Kenya nwang'o uhuru 1963 64 ma king'iyo kanyo ting'iyo gik miwacho ni similarities gi ne chalo nade ibiro ng'iyo ka Singapore notelnegi gi jo agunda ma jo British ndalo cha megin colony mar British mana kaka piny Kenya omiyo terms kata mane jo British weyo gi godo ka moko ne dwa chalo gi mana kaka ne Kenya timo ng'o Kenya ne jo British weyo gi godo mak mana ni kibiro ng'iyo tibiro ng'iyo ni seche mane the founding father kata jatelo mara okuongo mar piny Singapore miluongo ni Lee Kuan Yew nodonjo to sama Kenyatta bende nodonjo tadire manyaka wach ni ka nodonjo to vision mare nopogore mana Kenyatta gi lange nodonjo godo ka nodonjo to nomako piny Singapore e lwete morido kama koserido to kit telo mane ni kacha jok ma moko biro wacho ni en autocratic kind of leadership kata ne dictator tiene ni gik moko te no dhi orido piny marwa ni nwabirie gima wadwa chalo bedo democracy to be ne ok en democracy koro ma ibiro ng'iyo ni ibiro yudo ka seche moko pinje modongore gi king'iyo South Korea gi mamoko gi ibiro ka jok manotelo gi ne betie gi gin telo ma weg jok manotelo ka ne nie gi mbi moro mathoth ma weche mag democracy gi ne bet tin tiduogo ng'iyo ni sama Kenyatta nodonjie telo pachoka to gi sama Lee Kuan Yew nodonjie kocha Kenyatta ka nong'iyo to donjie go ganda mama sawa go kuche gi to gichako mana yeko mong'iyo ni piny en ong'iyo lo maber okwanyo odhi Kwale okwanyo odhi Mombasa okwanyo to Lamu okwanyo to ng'iyo gimoro amora to chakie nyinge magi adieri manyaka wach ka ni gimomiyo piny Kenya nogika en ni Kenyatta ka nodonjie telo to chako luongo jogi majaramogi mane gin godo gi vision cha ka gik 1966 gino sethalo ng'amonge kama dhi nyaka kuongo ng'i kama aye yes koro ywaruok osewuok e kind jaramogi ka gi jok mane giyudo godo uhuru gi nikech koro ng'acha luongo jogi mae bende gima jakom Raila Odinga ne nyalo wacho ni tuo tu ka sirikal mar nako donjie telo mar Raila ne nitiere diere mokawo Kibaki mane nie e wheelchair moketo president ka Kibaki odonjo bang' jumbe 2-3 Raila koro kago simu to Kibaki ok maki MOU kelo wach to ka gin gi Martha Karua ka goyo Martha Karua biro timo ang'o kago simb Kibaki to Kibaki mako be man Peter Pondo Kaluma biro miye sigana no mapo ok adwa donje nikech mano ok moketo wakai nyisi ni kit telo emomiyo Singapore no chopo kanyo king'iyo another comparison ting'iyo weche mag mibadhi Singapore gi Kenya weche mag mibadhi gi gin weche machalo kaka polo gi piny wan marwa ni mibadhi is the order of the day to king'iyo kata mana resources omenda ma wan godo gi pesa mwaolo oko ka wanyalo tiyo moko tiyo arietha gi pesa man pachoka to kata mana gope mineno wasikwa olo gi ok de waol chien kacha monda we ne je kech wach be ichomo wiye chien kacha ndalo uru no wacho ni wawito bilion adi 2 odiochieng sani jomoko biro nyisi ni wawito nyaka bilion 3 odiochieng mana Uhuru Kenyatta noknyiso ni to bilion 2 go kalal to rieko mane mano keto mar reso gi to samo wacho kamano to ene president
monego beno segwe ta owuok mana kaka ineno bishop Oginde ma bishopwa nyo wacho ni en bende jo NTSA kwae omenda kaka wacho to pod olinga embe pod na e komeno orito report mondo timango to en chair mar EACC embo yie koro ka en mi kwae EACC wacho ni piga firimbi piga hatua koro ka en mi kwae bishop Oginde mi kwae mi badhi ke jo piny winjowa to koro ina guok gilawe ingeni en gima ne ji nyere anyera dhano ko ng'e gravity ma gino ni godo mak mana ni kiduoge wach Singapore gi Kenya kapok ibiro e weche madongo tikuongo ing'eyo ni gima omiyo wan ka en gima deliberate ni en telo marach Kenyatta nochako gi tiende koka cham kaki komoyo donje moibo chako mana ng'iyo lope madongo gi gimoro amora en bas ofuato nyayo Kibaki ka no donje gi Raila gini mani iparo ni nyalo kelo lokruok Kibaki bendo chako dogo luongo mana jogi ka Kiraitu ng'ane gini ka Chris Mungaru gi jogi ma hope mane jo Kenya ni godo chocolate 202 mane iwacho jo Kenya ne nigi hope ne nigi geno molo piny moro amora kache mane wang'e ni gigi timore en bende ko biro to chako dhi omo mana jogi to gwe jogi tengo king'iyo jok mane onyuolo wach mar Vision 2030 ni kamoting'o Professor Ngiri Anyang'o governor mag Kisumu gini nyisi ni plan mane nitiere noloyo kata mana makoro William Ruto huwe mar Singapore nekech ma bende no chiwo go ma dichiel to winjo mana ni Kenya dhi chalo Singapore koro no chiwo godo dichiel to dhi owuok to sama mae biro kateno ni go gi siasa mandawe en ni wachomo kamidi yierie ting'iyo ni mega projects gi uru kanyocho wuoka okawe SGR odhi owe kanye kama Ken wacho ni Railway to nowhere mapenji ni samidwa kao SGR tidhi iwe Narok idhi iwe Naivasha mwandu gi kujo gi containers gini ne dhi konyi gamo koro biro ng'i ni nitiere yore ariyo kama Ken tene chama doga tene ni ber ne piny ka gigi otimore to samoro jodito mokelo gigi to sechikore gi meki gi chuth mana kaka uru no otiekore gi expressway chuth itemo winjo gima wacho ni mare osekawe otieki e chuth kama dwa wuok Thika super highway ni wuok kata koro tiko chuth to wan ko yawnwa yo masa siku kuka mai imagine inde yo mama imayuni wan koro wanyalo chopo dala gi 5 hours kandaro losi okobi muke mondo timango mondo dhigo to koro okinyal pogo siasa gi gigi mak mana ni seche moko ibiro ido ka weche mag public participation to giketo gigi e weche ma iluongo ni transparency gi accountability ng'at momindara mana kaka expressway ni nino ka Murkomen no wacho ni ko odonje tich to gidhi keto contract go public nyaka sane okwang'eyo kwano omenda ma jogo chulo koro magi gin weche mag sero mbulu to kadiponi sero mbulu no samoro nyalo konyo ari adek mondo timre nekech gikelo gi weche mag PPG ma ng'eni je biro losie weche mag PPG PPP sorry public private partnership koro kata ka gikele kamano lakini at the end of the day to gik mane onge ndara mane ni kaluocha oyawe koro kata joko chieme ne ke chiemo to be nyaka gichieme man to koro wachgi lakini gik ma wanwang'o go to wanwang'o erukamana nya wach mangi mokalo senior samane governor wuya aparo chieng' moro ka Uhuru Kenyatta ni Mombasa ko ka ngi jofambo gi keyo to penjo wach mar contract mar SGR mano tarik 31 dwe mar 12 2020 2020 ko 2021 ko wacho ni contract mane obedo sign gi kambi mane gero SGR no ibiro ketne jopiny elela bank of fwenyore ni to kare achiel kuom gik mane otigo mar manyo pesa ni en the port wa Mombasa wan kama tek ahinya mokwongo magi gin projects ma bende dongo biro yawo wang' piny to kata kamano penjo maduong' en to wadhi golo pesa kanye wang'eyo yore ma wan go tinende VOJ ipenjo ni wadhi golo pesa kanye e kinde di duto gik mwatimo gi wagolo ga pesa kanye usuru to waywak pod ni malo usuru to ni malo hola bende pod waywak ni selling chabe wasekalo to koro dwa ni serikal ogol pesa kanye nikech ing'eni serikal yudo mwandu nemnegi e yore ariyo usuru to gi hola koro kuwacho ni hola wasekawo mang'eny usuru bende ni malo to kara koro dwa ni gigi otim nade donge pod idwa ndara makale dhodi gacha pod odwaro pi
Podi dwaro pi. Bwana ni stima nyisa yudo kuso podi. An kore. In kose biro kine usuru wa. Ulalo manye dwaro cha ben nyose mi kuso podo go mbake. Podi lose. Bas. Pesa ni nyaka manyo. We monda wach ni gima William Ruto timo. Miwacho ni from third world to first world. En gima ber. Ang'o miyo ber VOJ? For the first time, en adiera makende ni wayudo wan gi jatelo musiko miyo jo Kenya go mbaka maluore gi weche mag uchumi to gi kaka piny Kenya chalo. Piny Kenya ka ahinya wago ga mbak siasa mang'eny. To sani William Ruto en koloso to gik mowacho miyo waduogo wagore peksen. Kako ganda ni to bende wanyalo, to bende gini nyalo timore adiera. Ma an kipenja to mano mbaka maber. Nikech sani ng'enyne de wago mbak siasa. Departure from the past. To aseyudo kendo aneno ni nyaka ne William Ruto donje telo, ng'enyne agenda mosetga en agenda mar gombak uchumi mar Kenya. Iyudo ka ji lose mang'eny. Ma mano gima nyaka wach ni mokwongo mano gima ber. Nikech wadok chien e siasa to wachako penjere ni to gik mowachogi wadhi chopo nade, wadhi timo gi nade. Tiyudo ka koro kochako biro ga agenda moro to bedo ni koro yot ni macha ne wasewacho ni gini dhi tim nade to koro kaka itime mbaka motimo ang'o wagoyo. Pesa ni dhi gol kanye kech projects go to ng'eny. Gidwaro karibu trilion 5. Budget ma Kenya higa ka higa pare ni sani kodhi chopo trilion 3. Mangiso ni mondi chop gigi idwaro budget mar Kenya higni 3 moko chulo osuru, moko chulo misara, moko chulo gope, moko tim gimoro amora, moko ter pesa counties. En mana budget ma dhi timo projects mag sirikal gi. To mano bende ok ditimore. Emomiyo ineno ka nitiere gik ma owacho ni bro gidwa ni gitim kaka piny owacho. Machiel kuomgi en infrastructure fund. VOJ kisomo kata buge ma World Bank ondiko, jo IMF ondiko, jo somo chumi matuklu ondiko, bro wacho ni gini ber. Nikech obedo agulu ma sirikal dhi choko godo, to choko godo kong'e ni pesa ma wachoko ni wadhi timo godo 1, 2, 3. Koro kiketo pesa ni kanyo, ting'e ni pesa ni dhi gero gima kama, to iluongo nang'o returns midhi yude, kata ohala midhi yude, tidhi miyi e yo machalo kama. En gi gimi nyalo wacho ni chalo gima en gi defined benefits kata returns. Mako wachni ni higa achiel, pesa ni miketo kanyo milion 1, wabro miyie ohala mara tamalo 12. Ting'e maber ni higa ka higa adhi yudo siling 120 kolure gi milion 1 amana keto. Ma sirikal miyi. So en gima ber nikech koro gowi ma pile pile ma sirikal kao tiduogo kotu wagodo osuru ni koro onge. Nikech ichule nang'o VOJ? Ichule nikech koloso ndara to in kipuro bel to belni ni inyalo gole mapiyo piyo e puothi, titere e chiro, tiuse, to kiyudo osuru ma koro ichule gik mitimo matindo tindo gi, to sirikal nigi pesa mabup manyalo timo ang'o? Duoko pesa no ne jomokete. So berne en ni projects modhi timo kech samidhi e market, we kora tigi lugha mar ohala. Samidhi e market ahinya to international market ni dhi manyo pesa. Tidhi kiwacho ni an pesa madwaro ni adwa timo godo 1, 2, 3. Ta 1, 2, 3 madwa timo gi abro duoko ni godo kama. Nyocha ineno ka Safaricom ne nigi gimoro ma giluongo ni bond mane giketo. Yes. Ema gini dwa chalo godo. Mane giwacho ni gidwaro bilion 40. But mokwongo gidware bilion 5 ma gidhi keto godo sola gi miluongo ni base stations mag gi. Kuonde ma giketo gik mamiyo network bedo maber. Yes. Nikech giwacho ni gitiyo gi pesa mang'eny mar generator
mar Kenya Power mondo stations go timang'owa oringi. Koro ka giketo sola kanyo to gibro yudo ka pesa man gitiyo godo magichulo godo Kenya Power to ginyiewo godo diesel odok piny. Koro they make a saving. So joma nyonyiewo bond gi mar bilion 5 ni iwacho ni ibro mi higa ka higa atamala 12 e pesa mora mora mane ng'ato oketo kanyo. Iyudo kama no yot. So infrastructure fund ma sirikal wacho ni en ni gibro wacho ni wadwa gero dual carriage mawuok Migori town to biro nyaka junction Ahero. To junction Ahero ka kochope mondo iwuog Migori wabro kwayo ni kidwa luwo expressway no maonge ni siji tinga udino ni opapo maonge siji ni mon mauso mananas olare oketi kanyo gi mananas to kihero mananas ka ken kama ini ringa nywe dakika 45 ti wuok Migori town tichopo Ahero junction tichule gimoro matin ineno nikech ikoni gimomiyo kata wan sani VOJ ikoni joma ni dala ng'eny gi wacho ni wadak ngima marach nitiere gimoro miluongo ni convenience ma simoni inyalo order chiemo biro ni e dhot simoni ioda pi mimodho ni to biro ni e dhot simoni ioda gas inyalo kada mana puro gi simu inaro gi kati puro kaluo exactly so convenience no you have to pay for it nyaki chule monde kiude mayot emikoni sami idwa ringe expressway no kidwa bete jam ma Mombasa road seche 4 to nyaki chul e kama onde timang'owa mondi chop kuro maber so convenience no nyaki timango nyaki chul mane ka sirikal yudo pesa machulo godang'ol gi so gik ma William Ruto chano gibeyo nikech kata king'iyo ni to sami gero ndara ji adi madhi yudo tije Rironi Mausamit ka nyo wachi ni ji 15,000 dhitie VOJ ji 15,000 ni kiwacho ni familia ka familia ng'ata matiyo kanyo nigi ji 4 mopidho igo gi kwano gi ji 15,000 ni to kanyo nitie jok madwa uso chiemo to kanyo nitiere jok ma uso simiti kembe ma uso simiti jok ma uso hardware ma uso beti to uso bao to uso ang'o uchumi mar Kenya dhi yudo ng'owa gik mang'eny so emomiyo projects gi beyo kako pang gi ni dhi tim gi ni pesa midhi tim gi bede tim ang'o ber nikech onge sami bro duogi tikoni koro wamedo suru ne japiny gima nyaka wakwa en ni transparency nyaka bedie gima ne Fred wacho nikech sirikende duto ok mna kata mar William Ruto ni kende wasebede Kenya kani sirikende duto inya paro ko Uhuru Kenyatta ko penje ni Eurobond notimango gimi wacho ni notimo budgetary support to budgetary support duong e budget ka notimango mane ma jo Kenya penjo ni transparency ni obede mondo wang'e ni pesa ni ka en bilion 280 madwa gero ndara mowuok ka to dhi wuok tan wuok Nairobi ka to dhi Mombasa to wang'e ni pesa adiwa madonje e simiti pesa adi jok matiyo go ichulo na di so that breakdown no miyo japiny bedo gi to koni gini ber to kwa wacho ni wamiyo ja China pesa no ja China koro tim kaka neno to japiny bedo gi to koni to ja China makelo tingni ko athuri gini to kelo simiti ko athuri gini to kara ja Kenya yude ang'o so mage gik momiyo public participation ber ka gi poko timang'o lakini gin chenro maber an gima dawachi ni lek ber to lek oyiene ng'ata lek William Ruto gi jogo ma advice to gi piny owacho mare nigi lek maber ne Kenya king'iyo projects gi gima nyaka wang'i ni to bende lek ni nyalo chopo mane thuon wach to chopo nade to koro emikwacho ni sovereign wealth fund infrastructure fund gi magi kaka lek ni bro chopo koro gima nyaka wakwa kaka jopiny en ni wayie ni gibeyo lakini wadware transparency kae makoro jo od burawa nyaka penjie penjo nikech projects gi sama gitimo oversight in national government nyaka gipenje penjo matek tek gibeda kucha ni gin joko madwa kowa kanye mi bendi penje ni to kigero ndarani to wacho ni ndiki nyithinde 15,000
to in kaka MP ma Kasipul penjie ni to bende nafas nitiere mag nyithindo mawuok Kasipul mondo bede na kar ji 15,000 no, nikech sama nyithindo kaw kata nyithindo 600 mowuok Kasipul madhi tiyo ka, to pesa magi chamo osara dwe ka dwe kata ka en odiochieng' ka odiochieng' to giore gimoro dala to gero ang'o? Gero Kasipul. Nyaka gipenj wach mar cost benefit analysis. Cost benefit analysis. Kata mana taxes, Victor, ibiro do gimomiyo Jay wacho wach ma transparency ni. Nitiere kembe gi mang'eny ma samoro registration mare emotim China. Lakini weg kambi gi to mana jo Kenya. Ero kama na Samoro ma otimore, Victor. Enia, yudo ka samoro nitiere ushuru ma samoro kembe gi ok chul. Koro nyaka ng'ine kopo no migi waiver moro. To waiver mo migi gi thuolo nade? Aya, pesa ma gibiro choko ni gibiro choke kuom thuolo maromo na kuom thuolo maromo nade? Koro magi gi ma jo od bura nyaka dwar documents gi, nekech gimoro amora maber nyaka bede pedi ewi mesa mondo gine ni to gaps nyalo bedo kuonde magi. Ero kama na inya iparo na ka gi Bob Wafula. Bob kawuono itera sipidi manade ne yawa Bob. Ero kama no gabana wach mari mogik aneno ka Bob paro na kanyo ni sa oserumo ka wach mari mogik minya we godo jopiny. Dago mane jopiny. Ero kama no Victor, nikech kamoro ma nyalo bedo chenro maro mogik ma higani ma jo setino batwa kaka Jay ochako ka wacho to giken gokinyi sama wachako ni giseteno batwa jowa ma kuonde manchano wawuothe, wadhi Kisumo, wadhi Homa Bay, kata kuonde mamoko ma pod wachano mar biro dhiye kaka johero ma mantiere boma ma Mombasa, to kata mana Migori gi Siaya gi kuonde duto te ma osebedo ka yawo nyakalondo margi chieng' wuok tich ka wuok tich, kendo TV margi mar Ramogi TV chieng' wuok tich ka wuok tich ma oseteno bathwa, kendo gichiwo tegi gichiwo pachgi ewi chenro mar kaka wanene masani omako piny ochweyo moketo dier ni ero kamano ahinya. Kao kamano Victor, to wachomo kinde mag sikuku kendo mana kaka wawacho ni wabed gi horuok mathoth. Iwacho ga ni wendo ng'ao. Wendo ng'ao kata kidhi dala tibedo ga ni in ng'at ma ng'ao mondo mi ka iga oloko Nyasaye komiyo thuolo to mondo mi gibed gi Christmas maber kendo kachiel gi iga kata loko iga maber. Mani gima dang' akwano. To wach momora mogik en wach mar loko nying Talanta Stadium ma koro ibiluonge ni Raila Amolo Odinga International Stadium. Ero kamano. Ken. Wach mogik. Ritruok e ndara ng'eni ne waselose pero pod obro medo lose. Mana ka chano wasewacho kendo juma mokalo ni jopiny ng'i matut ahinya chal mar piny, chal mar lwase. Ang'eni koth no ng'uko ji chien kacha, samoro keyo ok nyal bedo maber ahinya. Jopiny omed mana keto mahino kungo ahinya to e kinde mar Christmas. Ang'eni ji thoro nyorore ahinya korka budget. Samoro idwa ni mondo igo chapat ndo achiel, koro nyalo miyo tiyo kata mana nus ne mondo obed gi kungo ma kawago higa manyien. Kiko bed gi nok mar chiemo. Daro mano ma do soda mukede credit mar bao. Ken mawacho ni to weekend kanyo kwaru sano dhi manyo law Christmas. Odi joga lewni ma Christmas. Onyo dhi kao ni to kwaru bana pogna an marach nyaka. Fudi. Kozo fudi ni mojamu. Manye dhi manyo. Ero kamano. Sini wach mogik. Avio Jay, an gi weche ariyo mogik tine mibro wacho na mokwongo en gwero kamana ahinya ni jowinjo wa gi jonenowa gisebedo kodwa, gisewuotho kodwa e kinde ne. Onge gima dwa miu makamna gon wero kamano kuom bedo kodwa kinde duto ma wane chenro ni wuok tich ka wuok tich mokuleo. Wagon wero kamano kabisa kendo wakwayo no hayo mabere sikuku giko chako higa manyien ni Nyasaye mondo umed rito umed tayo to bende umed yawnwa yore mondo waradi kendo higa manyien wamed go mbaka wamed go twak. Mar ariyo tadwa ladra. Kawuono adwa ladra. An pod amedo mana kwayo ni jowinjo wa johera marwa wuothe kodwa. Koro kinyalo nune gi pay bill ma wakwicho godo e gir wuoda waseni nyadundo ne nyang'ato. Koro nune genwa pay bill mondo gibolnwa gimoro kanyo. Erokamano. Anda chiko mana kod weche adek mokwongo en go ni erokamano waduong' kombedo kodwa nyaka ne wachak higa koro wachopo e giko mar chenro ni higa ni
Nyasaye osebedo jaka korwa, in be isebedo ka itenowa, imiwa rieko, ibudhowa. Wachako time kendo higa manyien ka Jehova Nyasaye chako miwa thuolo. Wageni mokalo nikech kionge to tijweni chalo kanono. Mar ariyo, Nyakwara Mgajwang' en wadhi bedo gi tournaments mopogore opogore piny Luo, kamoting'o Raw Festival, Opira Festival wende biro. Ago mondo joma chano chenro makamago kunyalo luongo bende chenro mar ndiko kipande, ndikruok ne weche mag SHA, weche mag placements mag universities kod kuonde mag tiegruok gi weche mamoko manyalo kelo konyruok ne oganda. Watiuru gi weche mag tuke mar lando ber bende mag nyalo neno e kit ngimagi. Mogik tik Nyakwara Mogi, kawuono wan gi kwayo gi bolruok makende. Wadwa ko Festus Amimo wuod Awasi e yo moyiedhi kaka ne en wuod piny mane jopiny nogeno ndi. Wakwayo gi muolo gi bolruok te mondo nyithinde oyude thuolo kaka nyalo dhi sikul kata tok kowe kare mogik mar yweyo. E wakwayo ni kaw paybill namba ni 800 4 6 8 7. Account name indiko nyingi mar kipande cha. Paybill number en 800 4 6 8 7. Nyasaye wagoni erokamano kendo Nyasaye ogwedhi ka chunyi olendo mar golo solro moro amora ma in go Nyakwara Mgajwang' biro pong'o kiro kendo biro konyo e wach mar ko nyithi Amimo e sikul. Ka kamano, ka ochoni nyaka imadh gimoro, madh chai kata nyuka. Kochoni nyaka iywa gimoro, Ajombura ne wacho ni ywa kom. Ubed kod sikuku maber, wageno mokalo, waromu higa manyien mana kuom teko mar Jehova Nyasaye. Riti ma kawuono nyinga ne tino maka Juma to mane kaka wanene Ramogi FM gi Ramogi TV.